Mbona umekuja? Osiepa. Rafiki yangu. Mondo ng'ato chopi e rang'iny mar loch, Ili mtu aufike kwa kiwango cha ushindi, wan kod weche abich. Tuko na maneno matano. Number one, Nambari la namba kwanza, achiel. Namba ya kwanza, Joma timo revision, Nyasaye ogwedhu, joma koro kwadhigo Nyasaye. Namba achiel. Wenye wahuriria Mungu awabariki na wenye tunaenda nao Mungu awabariki. Nambari ya kwanza, Ka Nyasaye pod oketo puonjni e dhoga. Kama Mungu bado ameweka mafundisho hili kwa kinywa changu. Namba achiel. Nambari la kwanza En warruok mar nengo mar chuny maiye. Ni wokovu ya dhamana ya moyo wa ndani. Keto wachno obed mamuhimu. Kuweka hilo neno kuwe muhimu. Kidwa ng'e gimomiyo jasigu kedo gi warruok e hali mamalo. Ukitaka kutambua kwa nini shetani anapigana na wokovu kwa hali ya juu, Then ok awuondu, siwadanganyi. Jasigu temo kelo gimoro. Ok ang'e ni jo ni jasigu temo kelo gimoro ma king'iye kuom wang' ma oko. Shetani anajaribu kuleta kitu kitazama na macho ya nje. Ne tinene ka gima en warruok. Unaiona kana kama ni wokovu. To ok en. Lakini sio wokovu. Gimomiyo ok en? Kwa nini sio wokovu? Oruhusu timbe. Imeruhusu matendo. Timbe. Tabia. Kido. Utu. Wacha kamed oruhusu nywandruok. Imeruhusu uchafu. Good. To nitie mano chul nengone. Na kuna yenye gharama yake ililipwa. Warruok wuon wuon. Wokovu, wokovu kamili. Wadhiyo. Twende. Hie hie. Wokovu kamili. Mar chuny ma iye. Ya moyo wa ndani. Ng'i wang'a tir. Nitazame vilivyo. Ng'iuru wang'a. Munitazame Nikech tafadhali. thoth joma neno aneno mine matindo, mine madongo tin. Manake ni wenye naona ni wamama wadogo, wamama wakubwa ni wachache. E ndaloni, Kwa hii wakati, e generation ni, kwa hii kizazi, donjo ma ng'ato chure remo chup. Kuingia ba mtu aingie kwa hilo damu hivyo. Tek. Ni ngumu. Jokwath ok ang'eni, ok ang'eni, ok ang'eni an ema winje kenda. Wajakazi sijui kama mimi ndio naipata peke yangu. Maana die. Lengo, Lengo eni jasigu dwa ni wakwa diek. Ili shetani anataka tuchunge mbuzi. Thoth nyithi kanisa ma wan go e church diek. Wengi wa wanakazi tuko nao kanisani ni mbuzi. To diel kwa tek. Na mbuzi kuchunga ni ngumu. Bishop Meno nolelo. Amen. To nitie kanisa ma wuon gi wacho ni an e jakwath maber. Kuna kanisa mwenyewe anasema mimi ndio mchungaji mzuri. To jakwath maber na mchungaji mwema rombe winje. Kondoo wanamsikia, kondoo wake wanamsikia. Amen. Amen. Baba kik ibudhi. Baba usikae. Aneno ka wasongo. Naona kama tunasonga. To kendo nikech wachomo kama koro wachomo mondo wago oriti ne dalani. Na vile tumelenga ile nafasi tunataka tuiage hii boma. Yesu pa. Bwana Amen. asifiwe. Nitie nengo manochul ne piny. Kuna gharama ililipiwa. Juda, Juda. Juda en ana Juda tin to Juda. Unaona Juda ni kidogo na Juda. Wacho ni oji joka som tie muma mibiro somo. Sisomi oji kuna agano utasoma. Kawuono wadwa dhi mang'eny matin puonj na ni adhi tieko saa abiriyo gi nus. Leo tutaenda kidogo hii mafundisho yangu nitamaliza saa saba na nusu. Joherana. Wapenzi wangu. Kana keto chunya chuth. Nilipoweka moyo wangu kamili. Mano Juda. Hilo ni Juda. Mondo andiknu kuom warruok ma waduto te wan go. Ili niwaandikie kwa wokovu ambao sisi wote tuko nayo. Nochuna mondo ajiu. Ililazimisha niwahimize. Mondo uked matek. Ili mpambane kwa ngumu. Ne yie. Kwa imani. Mano mi joma ler nyadichiel. Ambao watakatifu walipewa mara moja. Mane warruok. Hilo ni wokovu. Iluonge ni yie. Inaitwa Hey. Mano mi joma ler nyadichiel. Ambao watakatifu walipewa mara moja. Ng'iuru wang'a. Munitazame. Kendo puonj ma tich abich ni adwaro puonji. Tena mafundisho ya Ijumaa nataka mashujaa. Ok adwar jo kanisa wa. Sitaki wana kanisa wetu. Wan gi ji, wan gi mon e dierwa ka motede miere ma koromo odhiambo to choke chiewe chokegi. Tuko na wanawake kati yetu ambao wakifika jioni mahali wameoleka mifupa zinaamuka kwa mifupa zao. Hey. Ok awuondi. Si kuwadanganya. Ka mama ma wan go Nairobi ma nyocha wuotho limo madala motede Wasigu diro kite ma kidonjo e dala tiyudo ka mabati okidhore okidhore ma kidi ma ok odir gi dhano, kidi midiro gi pinyruodh mudho. Kama mama tulikuwa naye Nairobi ameleka kwa boma ambayo ikifika jioni mawe inarushwa kutoka ulimwengu wa giza. Ka warruogni Kama hili wokovu ma hili, hapana, ok awuondi ok idhi toboa. sikudanganya, hutatoboa Yeah. Kamano. hivyo. Chunyi odhi adhiya mabor koda tawacho ni adier in jasi oyieni ni kata wan kodi to jasigu ochopie ma. Kuwa tu mbali na mimi, lakini nakuambia ukweli, wadui wako wamekuruhusu ufike kwa hii Warruog dhok wokovu wa kinywa. chuo ng'iyauru. Wanaume mnitazame, Warruog wacha wacha. wokovu ya maneno tu, Kendo joma dhi kode tena ambao wanaenda nao en kama tin matin. ni hapa, wako hapa kidogo kidogo. Diki. Joma dhi kode Wenye wanaenda nayo namba mar warruogno hiyo kiwango ya hiyo wokovu, en gi kit wuondruok moro maduong' e iye. ako na utu ya udanganyifu kubwa ndani yake, To kodhi toboa. na hata toboa. To nitiere ma Na kuna hii, kaw lweti iket kanyo nitie ma kuna hili Ma. hili ma Hili. die warruok mar chuny ma iye wokovu wa moyo wa ndani ma Muma wacho ni kung'eyo ni nowaru kuom tim manono manuyudo kuom kwereu ambapo agano lasema kama mnafahamu waliwaokoa kwa tabia ya bure ulipata kwa mababu zenu. Ne ok owarou kod gik matop kaka fedha kod dhahabu Hawakuwaokoa na vitu zinazeeka kama fedha na dhahabu, to nowarou gi remo ma nengone tek aliwaokoa na damu la dhamana ka mar nyarombo kama ya mwanakondoo, maonge mbala ambapo haina alama kendo ma ok ochido ena ambayo haijachafuka. remono Hilo damu kamano hivyo yudo chuo kupata wanaume joyouth ng'iyauru joma potindo ng'iyauru wanarika, mnitazame. amen Amen. kanisa Yesu opak Kanisa, Bwana asifiwe. mondo ng'ato chopi e rang'iny mar loch Ili mtu afike kwa kiwango cha ushindi, namba achiel ni nyaka nere e ngimane Jerry e hali mamalo hili nambari ya kwanza lazima ionekane kwa maisha yake Jerry, kwa hali ya juu. kendo jolweny koro bet wan matek matin e generation ni awachonu wan mabet matek matin Tena wanavita kwa hili kizazi, nawaambia tuko pali pagumu kidogo, to nyaka to Nyasachwa nonyise na lazima Mungu wetu ajidhihirishe. kanisa Yesu opak ma Hili ma Muma wacho anuoyo kaka nyawacho ni Muma wacho ni oganda ni paka ambapo agano lasema ili umati linanisifu to gipaka gi dhogi maoko na wananisifu na kinywa chao cha nje, kata gilama hata kama wananiabudu, to gilama kayiem wananiabudu kwa kiburi, gilama ka chunygi bor koda wananiabudu kama moyo wao iko mbali na mimi. pod wan kanyakla joruo Bado tuko pamoja, wanakazi jomoseweya oting'e badgi malo wenye wameniacha nione mikono juu, to joma pod winjo ka wan go na bado wanahisi bado tuko na wao. wawache ka wasik warruok winjo na amen Ndio wokovu wanasema amen. wating' duondwa ka wasik warruok winjo na amen Kama adui ya wokovu tuseme amen. amen mae momiyo Muma wacho ni wuothuru gi rieko ma ok uketho kinde ma un go nikech ndalo ni rach Ndiposa agano la samu mtembee kwa hekima bila kuharibu wakati mko nao, manake wakati huu ni mbaya. weuru warruok osik warruok Wache wokovu ikidumu ikuwe wokovu. ka ok warruok Kama sio wokovu, dok abedo ng'ato singekuwa mtu. ka ok warruok Kama sio wokovu, de ok ibedo ng'ato haungekuwa mtu. ka ok warruok Kama sio wokovu, de ok wabedo ng'ato hatungekuwa watu. askofu mosiepa Askofu rafiki yangu, weuru warruok oyud duong' wacha wokovu ipate utukufu, kendo kata tek hata kama ni ngumu. wajiw kambiwa Wacha niimize kambi letu, kojijo uluru ojijo mtu mseme amen Amen. jolweny Yesu opak wanavita. Bwana asifiwe. uluru Mseme, ulaulauru mseme tu. Nairobi Nairobi, owadwa Ken nokona ni nyakwaro chuchu ndugu wetu Ken aliniambia mjukuu wa Uchuchu, wechego dhigo reserve. Haya maneno enda nayo nyumbani, Dala nyumbani Usago. huko Ushago. Weche aina gi ok puonj town ka. Maneno kama haya huwezi ukafundisha hapa mjini, To moloyo kanisa wa ka tami. na zaidi ya yote kanisa letu hapa nimeukataza. Omera to kigo wang'i. Yani kanisa oting'o warembo. Yani Na ukitazama kanisa imebeba warembo, nyiri mochwe makia ni Nyasaye noparo kodgi ang'o. wanawake ambao wameua, sijui Mungu alifikiria nini na wao. To omera kidhi e pesa, dede pesa gin go. Ukienda kwa hela, hela wako nazo. Makabeti ni me bathe kama to moro mathin nie iye. Kabeti iko iko hapa ndani na ingine ndogo iko ndani yake. Gin go. Wako na pesa, Jolweny ng'iyauru. wanapita, mnitazame. Yesu pa. Bwana asifiwe. Kanye kama koro dwaro Nyasach Josef. Hapo ndio nataka sasa Mungu wa Yosef. Kamano. Amen. Nikech mama mawuoyo kode ne nigi pesa. Huyo ambaye unaongea na yeye hakuna pesa. Chi Potiphar account nene ok account akana. Bibi akupoteza salio zake haikuwa salio tu. Kone ni baba eh, Anamwambia hey, ndio hii. wan kodi e ot ji ariyo ruoth onge. Tuko na wewe kwa nyumba wawili, mfalme hayuko. To dichuo kona hapana. Mwanaume anasema hapana, Ok abi chido Nyasaye Jakobo. sitachafua Mungu wa Yakobo. Odak e ler. Ameishi kwa Opidhore. Hey! Odong' kende. Yawa. peke yake. Olong'o. Ni mwema. Oler. Ni Nyasach nyiseche. Mungu wa miungu. Jowa. En Ndiyo yeye. odak e ler. Ameishi kwa En gi usafi. teko. Ako na nguvu. Nyalone Uwezo wake. owinjore. Stahili. Jagol miere e jela. Anatoa maboma. Jehova wa Jehova wetu. kata imiya mana milion jaod Potiphar ok abi chido. Hata umenipatia milioni bibi ya Potifa sitachafuka. Ruoth iwuoyo nang'o gi kanisa? Mfalme unanena aje na kanisa? Ang'o momiyo iwuoyo kamano to awuoyo gi joma chunygi ni mabor? Kwa nini unanena hivi na unaongea na Hey! wenye wao iko chuko Ma mbali ok ywag piny. ambao walilii dunia. Kanisa Yesu pa. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa otamore chopo e loch to sama kama wan gowetewa ma pi gi remo yani wayo gajo e ICU to kanisa odok e nindo. Kanisa umekataa kushika kwa ushindi ya saa kama hii, tuko na wenye wa wako wako wa ICU wengine wamelala. Nang'o? Kwa nini? Nikech lemo. Kwa jiwa maombi. Ne wayudo ni bedo jadini kelo ohala mana ka gir ng'ato rome to ka gir ng'ato ok orome onge ohala ma bedo jadini kelo. Tuligundua tu mwenye dini inaleta faida kama kitu ya mtu imemtosha, lakini kama sio hivyo hakuna faida ya kukuwa mwana dini inaleta. Uwinja? Mnanisikia? Ohala miyudo en mana gima nyocha itimo karomo thuolo mogik icheko buk in e sanduku jakwath oting'o paw lo dok e lo. Faida unapata ni ule wakati wa mwisho, mjakazi amebeba sanduku una wakati wa mwisho. Jakanisa warateng' ti pambo dino dhoge nikech notho kong'iro lake. Wanakanisa wetu ni nyeusi, pamba imewekwa mdomo, manake alikufa kama wafungua kinywa, Rateng' kanaka. ni mweusi kama makaa. Iiko to chunye wilore karomo kiny Jumapil to chunye nosewiro pako gi ji e kanisa. Anazikwa na moyo wake inabadilisha, kufika Jumapili anasifu na watu kanisani. Ke kanisa odag adiera Kanisa imekataa ukweli mar wuoth e loch, ya kutembea kwa ushindi, mar tamo ya richo, kukataa dhambi, mar tamo ya piny. kukataa dunia. Koni Nyasaye Unasema Mungu, loch ni ushindi wako nyaka nere lazima uonekane e oda. kwa nyumba yangu. Loch ni Ushindi wako nyaka nere lazima ionekane Ngaya. kwa lango langu. Loch ni Ushindi wako nyaka nere lazima uonekane anyuolana. kwa ukoo wangu. Loch ni Ushindi wako nyaka nere lazima uonekane e dierwa. kwa ajili yetu. Oh, duong' gi pak. Ah, duong' gi pak gi loyo. Dogni mantie, lochni. Kinde Lochni. dire ma mar wuoyo Loch ni. mar nengo mar Katika kunyako kungako ukovu wa moyo. Nyaka nere. Nyawachonu joma ne onge gi joma nyo nitie ni anyuolana an gi mama ma nyaka sani chunya dwa noware. Niliwaambia wenye walikuwa na wenye wakuwa kwa ukoo wangu, kuna mama moyo wangu unatamani aokoke. To sa asama dhi duokone en ni Bishop Abeka chalre. Wakati nimeenda kumtembelea na niambia Askofu Abeka inafanana. Okona ni jaduong' ok apandi pogo joma owar gi joma ok owar tek awuondi yani awacho ni adier yani yani chalre. Kwa hakika nasniambia mzee, sikudanganyi, utofautisha walokole na wasiookoka wanafanana. Nyocha omiyo aduoke ka pi wang'a chwer. Nilimjibu kama machozi inatiririsha, Ok chalre. sio haifanani. Warruok nitie Wokovu iko kendo en e tony. Na ndiyo kuepuka. Nyasachwa wacho ni naket pogruok e kind Misri gi Israel. Mungu wetu anasema nitaleta tofauti kati ya Misri na Israeli. Kendo kuom Israel Tena kwa Israeli onge kata achiel ma guok noleng'ne lembe. Hakuna kata mmoja mwingine atakupata kwa kinywa cha umbo. Warruok nitie. Wokovu iko. Ng'iuru wang'a warruok nitie. Tazame, kuna wokovu. Kamano in emitamori. Wewe ni umekataa. Yo mitamorigo Hii njia umekataa nayo. Roho neni. Roho anakutazama. Bath chunyi konchiel Upande moyo wako piny okawo. Dunia imechukua. To bath chunyi konchiel Na upande wa moyo wako ingine. Wach Nyasaye chal ka gima okawo. Neno la Mungu ni kana kama imechukua. In e kanisa to piny gi wach Nyasaye opogo chunyi diere. Uko uko kanisa lakini ulimwengu na neno la Mungu imeweka moyo wako katikati. Nyaka karang'o? Tangu lini? Ma iniriwni e kind paro ariyo. Utakaa kwa mafikira mbili. Ka en Nyasaye. Kama ni Mungu. Odong Nyasaye. Ibaki Mungu. Ka en waro. Kama ni wokovu. Odong adong'a warruok lilo. Ibaki tu wokovu peke yake. Nyithindwa ma Sondu ubiro. Wana wetu wa Sondu Ane mmekuja. pok aneno uyoro. Sikuwa nimewaona mmekuja. To kanosetiyo gi pesa ma kabet odong' nono. Baada ya kutumia hela mpaka kebeti kamebaki wazi. Dane wan kodi. Dan tulikuwa na wewe. Dane wan kodi. Tulikuwa na wewe. Jerry. Jerry. Mae warruok ma chunya ong'eyo. Hii ndio wokovu moyo wangu inatambua. Wagik kode kamano number 1. Tufike nayo hapo nambari la kwanza. En warruok mar nengo mar chuny. Wabed abeda mos awinjo ka thuon ni hema. Ni wokovu wa gharama tukulie tunasikia mshindi ako ndani la hema. Na salute. Nime salute. Wach mabiro toka saa abich. Neno ambayo inakuja nyuma yangu saa 5. Gi injili ma thuondi onyono negi. Na injili wa wajakazi wamekanyaga nayo chini. Amekawa kawa kuom. Hata mimi chukua tu kutoka kwangu. Ok warruok. Kama sio wokovu. Hapana. Alili ok ditoboa. Alili hautatoboa. Kamano. Hivyo. Ok ditoboa. Hautatoboa. Kamano. Hivyo. Jakwadh ni wan go Nairobi wa. Huyu mjakazi wetu tuko naye Nairobi wetu. Kama Nairobi kucho wacho ni onge jatich Nyasaye ok ochuno warruok ng'ato loso mana en owuon yani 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 koro yani idwa wacho na kama ting'e joma wuoyo kamano yani idwaro long moro mamiyo marwak akia kaka long nogole yani king'iyo yani wanyiero matin yani gika yani magino kawe mobede kio ji ang'o matimi. Unabadilisha sura yako, nini mbaya na wewe? Idwa ni ng'ama oneni? Unataka nani akutazame? Gi koki miketo mondo chal koko gwanga keo. Ni makucha yako umeweka kama makucha ya mwitu. Imedo moko ewi koki momuon gi gam. Umeongeza zingine juu ya makucha yako ukashikanisha na gam. Ma Nyasaye nochweyi go rachni. Ma Mungu alikumba nayo ni mbaya kwako. Idwa gwaro go ng'a e kanisa? Unataka kugwara nayo nani kanisani? An ok digwara. Mimi wezi. Koso pake. Kaka jasigu dwaro. Ona vile mwadui anataka. Namba 2. Nambari la pili. Achiegni gi Jerry. Niko karibu kumaliza Jerry. Chokruogni puonjo tama. Hiyo mkutano kuwafundisha imenishinda. Kwa Nyasaye ong'eyo. Na Mungu anajua. Be nitiere wach moro madonjoni? Kuna neno ambayo inakuingilia. Wagigi kanyo ni weuru warruok odong' warruok. Tuache hapo tuseme wacheni wokovu ibaki wokovu. Weuru warruok odong' warruok. Wacheni wokovu ibaki wokovu. Kendo piny tena ulimwengu one warruok. Waone wokovu. Warruok nitie. Wokovu iko. Kendo en e tony. Tena ni kuepusha. Namba 2. Nambari la pili. Mondo ng'ato chop e loch. Ili mtu afike kwa ushindi. Wan gi pong'. Tuko na kujazwa kod Roho na Roho Maler Mtakatifu. Ma Muma wacho ni unuyud teko. Ambapo agano lasema mtapata nguvu. Unuyud teko. Mtapata nguvu. Teko. Nguvu. Kamano. Hivyo. Unuyud teko. Mtapata nguvu. Kamano. Kisungu kete mamalo ni power. Kizungu inaiweka nguvu. Power. Inaita nguvu. Kamano. Hivyo. Unuyud teko. Mtapata nguvu. Lakini karoni Abi akawe godo thuolo. Unuyud teko. Mtapata nguvu, sijui bado Kamano. karoni. Unuyud teko. Mtapata nguvu Ka Roho Maler obiro kuomu. kama Roho Mtakatifu imekuja kwenu, E sama unubede joneno na ile wakati mtakuwa washuhudaji wangu Jerusalem, Yerusalemu, Judea, Judea Samaria na Samaria kod tung piny duto. na pembe za ulimwengu yote. Namba adek, Nambari la tatu, Kesariamba. manake wakati Mondo na ng'ato tibi, chop e loch. ili mtu afike kwa ushindi, Wach ma nyaka nere e chunye. neno ambalo lazima ionekane ndani ya moyo wake. Yesu opaki. Bwana asifiwe. En yie. Ni imani, En yie. imani. Akone osiepa Nilikuwa naambia rafiki yangu ka wachiewo Jeremaya ma nyakwar Abuoro. Jeremaya, mjukuu wa Buru, Ni gotieno ni ng'ato nobiro ochung' e batha. An awuon en emowuoyo koda. Koro kachungo dwol to awinjo ka ok en to jalo kona ni wuo kuom yie. hii usiku mtu alikaa alikuja akasimama kando ya ngao, nikitazama nikapata sija, na ameniambia ongea kuhusu imani. Nitiere gima biro timo tok wuoyo e yie. Kuna kitu nitafanya baada ya kuongea juu ya imani. Father your God. Number 4. Nambari la nne, Kata kwany achiel sa aneno kapod ok rach. tunachukua moja, naona wakati bado sio mbaya. Johera wawinjore. Wapendwa, tunalewa Kanisa Yesu opaki. kanisa. Bwana asifiwe. Kendo ok adwa ndiko e dala nyie oganga gi nasendiko sama nadonjo ka mokwongo. Sitaki kuandika nikiingia hapa, niliandika wakati niliingia hapa mara ya kwanza. Nakawo chok Nilichukua choki e lweta mar polo nandiko ni loch. kwa mikono yangu ya ubingu, niliandika ushindi. Dala Calvins be nandiko. Kwa Calvins pia niliandika. Sama nadonjo e dalani nandiko. Wakati niliingia kwa hili boma niliandika, Machaka kele piny ng'ama nigi loch iluongo ni jaloch. nikaleta ulimwengu nikasema, mwenye ako na ushindi anaitwa mshindi. Namba ang'wen. Nambari la nne. Amen. Amen. Mondo ng'ato chopie loch namba ang'wen en lamo kod sayo. Ili mtu afike kwa ushindi, nambari la pili ni kuomba na kusihi. Gin weche ma muhimu Roho noelona. Ni maneno muhimu Roho ilinifunulia, Emomiyo apuonjo ka wiya okuodi. ndiposa nafunza nikiwa na ujasiri. En nafas monego wakaw gi namba ang'wen. Ni nafasi nafaa tuchukue na nambari la nne. Namba abich, Nambari la tano, mondo ng'ato chopi e rang'iny mar loch. ili mtu afike kwa kiwango cha ushindi En tich ni kutenda kazi kod mwandu. na mali. Amen. Amen. En tich kod mwandu. Ni utenda kazi na mali. Ruoth erokamano. Mfalme asante. Kamano. Afande. Koro eka wan gi saa achiel ariyo odong' 15. Ndio tukubaki dakika 15 ifike saa 2. Niendelee ama nisiendelee? Kabi mbele, kisiki kabi mbele. Joruoth Yesu opak. Kazi Bwana. Jadi mapuonj ni konya adier. Wangapi hii mafundisho inawasaidia kwa hakika? Aya waome ane riat kaonge wich kuot, waome ane riat te ka wasigu mag dala ni winjo mag gweng' ni winjo. Wachakane namba achiel. Wacha tulete pamoja kama adui wa hili boma wanasikia kwa pamoja. Nambari la moja. Ja sojas unu wachna molo nyithi kanisa. Namba achiel. Warruok mar chuny. Kamano jaloko koro. Kendo mondo jogo ng'e ni we odog gibed ane kacha piny wadog wabed abeda wate. Kama. Namba achiel. Warruok mar chuny. Aya namba ariyo. Namba adek. Yie. Kamano jijo en yie ke yie. Kamano. Namba adek no en wanuoye ane. Yie. Jomoko aneno kosin. Yie. Yie. Namba tatu. Yie. Ya. Yie. Nyoga mibiro imbe jusa ne kamano gi lawi to kod yie. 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 Duori. Duori. Yie. Yie. Yie matego. Kamano. Kamano. Ene chala chala ne ka ng'ama omako kuma moro tibri kode yie. Yie. Kamano. Kamano. Baba chak imenya amenya kode ang'e na chali to onge wach. Manya nitie nitie mana gima idha. Kuna kitu inanipanda. Nitie wach ma kodonjo to donjo ne chunya ali mamalo. Kuna neno ikiingia ndani ya moyo wako kwa hali ya juu, imani. Kama Hivyo. number 4 Nambari la nne. Lamo kod sayo. Lamo kod sayo. Namba 5 Nambari la tano. Tich kod mwandu. Mwandu. Tich kod mwandu. Tenda kazi na mali. Ket weche abich go oti e chunyi e hali mamalo. Weka hayo maneno matano ulitende kazi kwa moyo wako kwa hali ya juu. To ma emomiyo kata osepuonj Ezekiel 3 wes matindo 8 Ndiposa hata kama ifundishe Ezekieli 3 aya ndogo 8. Calvin koro en Calvin sasa funua. Ka weche abich gi nie chuny Kama hayo maneno matano uliko kwa moyo wako, to gikelo teko e chuny. Zinaleta nguvu ndani ya moyo. Wachiegni gik. Tuko karibu kumaliza. Ka weche abich gi nie chuny Kama hayo maneno matano iko kwa moyo, to gikelo teko e chuny. Zinaleta nguvu kwa moyo. Winjne muma no kaka wacho. Sikia ile agano vile inasema. Ne Tazama. ne o, o, amen. Ne kato be nitie sign moro moket kanyo ne ne okay ka ng'ato koni ni ne Kama mtu amekwambia ona, oalati anakuweka tayari. Matiende ni nitiere wach moro mane omi ikulo wiyi kata oyudie sano ka wiyi ikulo. Manake Koro koni ne Kuna neno lingine kupata kama umeweka kichwa chini na kuambia tazama. Ehe. Ne, Ne asemiyi teko e chunyi mondo ipiem piem kodgi. Kodgi ojejo gin weche ariyo ne Tazama. Kokadho kuom weche abichgi Kupitia hayo maneno matano, asemiyi teko nimekupa nguvu ka hapa ndani mar piem ya kupambana, mar diewo ya kupambana gi wasigu na maadui. Asemiyi teko e chunyi Nimekupatia nguvu ndani ya moyo wako. Kuom weche abichgi okay ang'o momiyo uweya dakika matin Kwa hayo maneno matano, asemiyi teko e chunyi nimekupa nguvu kwa moyo wako. Kamano weche abichgi renjo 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 teko Haya maneno matano yanaweka nguvu hapa. Asemiyi teko e chunyi Nimekupa nguvu ndani ya moyo wako mar piem ya kupambana gi wasigugo na maadui hazo. Aya penjo Alafu na swali, ng'ama piem piem nikech ang'o nani mwenye anashindana anashindana juu ya nini? Duoko Jibu, ng'ama piem piem ni mondo olo mwenye anashindana anashindana ili apate kushinda. Ng'ama piem Anayeshindana piem anashindana to lengo mar gimomiyo oriedo mondo opiem na lengo lake maanake ako katika ako wapo ili ashindane en ni mondo olo ili akuwe mshindi. Kokadho kuom weche abichgi Kupitia hayo maneno matano, Roho Maler elona kata obedo ni nitiere weche mang'eny momiyo ondik Ezekiel Roho Mtakatifu ananifungulia hata kama kuna maneno mengine yameandikwa kwa Ezekiel. To wechegi kelo teko Haya maneno yanaleta nguvu. Ma kata ka nyocha inyap tiwinjo ka ok inyap Hata kama ulikuwa mlegevu, unasikia sasa wewe si mlegevu tena. Ne Ona, asemiyi teko e chunyi nimekupatia nguvu ndani ya moyo wako mar piem kodgi ya kushindana na wao. Mar piem kata ok akwano wechego te mar piem manyiso ni gin gik mosebiro omolo mondo oloyi to omiyi teko mar piem Hata kabla sijahesabu zote, nasema hata kama ni vitu zimekuja zikushinde, nimekupatia nguvu ya kushindana na wao, piem kodgi kushindana na wao. Weluo Acha kuogopa, kamano diewo shindana na wao, weluo usiogope, piem shindana. Osemiyi teko Umepewa nguvu e chunyi ndani ya moyo wako mar piem ya kushindana gi wasiki na maadui wako. Kamano ing'e gi kwan gi akwana Unawajua wahesabu, wachnegi ni osemiya teko waambie nimepewa nguvu mar e chunya ndani ya moyo wako mar piem ya kodu kushindana na wao kodu na nyinyi. Kamano Hivyo nikech ging'eny ok gin achiel mar piem kodu mingi sio moja ya kushindana na wao. Kanisa Yesu pa Kanisa, Bwana asifiwe. Agone ruodh nengo erokamano Sema asante kwa Mungu. Wajawuoyo kama ka joma ng'eny ok aya anyuola machal ganyuolana Tunapenda kunena hivi kama watu wengi hawatoki kwa ukoo kama ukoo yangu. Wadhiyo anyuola thirno Tuende kwa tuende, wokovu inadidimiza. Nasibo mkalamani. Anyuola mar thirno. Ukoo ya kudidimiza, Anyuola dok chien. ukoo ya kurudi nyuma, Anyuola ma jachien dwaro gik mopur. ukoo ambao shetani wanataka vitu ambazo zimeoza, Anyuola ma ka ng'ato dwa idho malo ukoo ambapo mtu akitaka apande juu, to piny ruodh no sime piyo piyo nege. Hiyo ulimwengu inamdidimiza haraka, inamuua. Musa wuoda kidhi. Gima nok amicha abiro miyi kawuono nawinjo kilalamika. Anyuola ma jachien dwaro gik mopur. Ukoo ambaye shetani anataka vitu ambaye zimeoza. Wadhiuru adhiya sa pod ber. Tuende tu, bado saa ni mapema. Yesu pak. Bwana asifiwe. Joma sino ema neno kathoth. Watu ambaye nimewakwaza ndio ninaona wako wengi, To joma ber nigi Nyasaye ogwedho. Na watu ambaye nawapendeza, Mungu awabariki. An mae kaka ang'eye. Hivi ndivyo naitambua, Akia formula. Sijui formula yake. Gima ang'eyo ni loch nitie. Ninachojua kunaye ushindi Kokadho kuom weche 5. kupitia maneno 5. Weche 5 gi kelo teko e chuny Maneno 5 haya yanaleta nguvu kwenye moyo mar piem ya kushindana gi wasigu. Na adui. Kanisa Yesu pak. Kanisa, Bwana asifiwe. Gi ndalo maseyalo godo Kwa wakati ambaye nimehubiri naye, kama nadhirogi mahali ambayo naisukuma teko na adhirogi na nguvu yangu naisukuma, adhirogi naisukuma teko moket e chunyano. Na nguvu ambayo imewekwa ndani ya moyo wangu. Baba na monyuola onyuola ayudo ka en japuonj mar primary school head teacher. Baba yangu aliyenizaa, nilizaliwa nikakuta kama yeye ni mwalimu ya primary school, tena alikuwa head teacher. Wiya ok kuod wacho Siaibiki kusema nikech wachni idhi negi piny ngima. Hii neno itaonekana ulimwengu kote. Onindo ka wasigu go tame. Alilala kama adui hawa Ma walimshinda. Kibiro dalawa Ukikuja kwetu ibiro yudo ot motimo nyal mopur. Utakuta kunaye nyumba ambayo imejaa na kutu. Loch Ushindi emomiyo aa malo ka baba na pod onindo agero choo mar matafari ndio imefanya nainuka kama baba yangu amelala, nimejenga choo ya matafari, kaeto achako aketo mabati kisha nikaweka mabati ewi choo ya kisasa. Juu ya choo ya kisasa. Ka baba pok onindo Kama baba hajalala, tanyise ni magi e mabati madwa gero godo dalani ma in kuom higni duto notami gero. Kama baba hajalala, nataka kumwambia hii ndio mabati ambaye nataka kujenga naye nyumba ambaye kwa miaka zote ilikushinda ungeweza kujenga. Nachako gi mara Nilianza na yangu maka nyocha wago mbaka buore to nyoganga koni nyakwaro chocho mano be pod matin madwa gero e dalana lich ma kiwachona ni gero rooms 4 to yani koro ka an nyoganga madwa gero ot aina ni to in wuonwa igero room 4 tulipokuwa tuki idhi wacho nang'o? Tulipokuwa tukipiga gumzo kule Mboe, binti wa Uganga akaniambia, unaosema umejenga rumu 4 ni kidogo, manake ninaotaka kujenga ni kubwa sana. Koro gini lore. Nikasema hii kitu inashindana, ogore agoya. Ishindane tu. Nawinjo teko e chunya Nilisikia nguvu ndani ya moyo wangu mowacho akisema, abiro timo gima baba na ne ok otimo. Nitatenda kile baba yangu hakutenda, Abiro timo gima kwerena ne ok otimo. Nitatenda yale mababu zangu hawakutenda, Abiro timo gi thuon. Nitatenda kwa lazima, We awa kik ichandi kode abiro timo to abiro timo gi thuon. Nitatenda na nitatenda kwa lazima. Nikech osemiya teko e chunya Nimepewa nguvu ndani ya moyo wangu mar piem ya kubishana gi wasigu. Na adui zangu. Yesu pak. Bwana asifiwe. Ajawacho ni wawuoyo ga ka wan gi mon Huwa ninasema tunaongea tukiwa na wake ma nyaka sama wan go ni giwacho ni tong' tielo kuong penjo kama nyako dhi tede. Hata wakati tulipo hapa wanasema ya kwamba kama guu lingetangulia kuuliza mahali binti anaenda kuoleka, Dakuong aoro tienda openjo. Ningetangulia kutuma guu langu litangulie kuuliza. To yudore jaloch. Na imepatikana mshindi Yesu pak. Makoni nyaka talok sura ambaye anasema ni lazima nitabadilisha sura mar dalani. Ya hili boma, Mabed ngero ni nyar piny moro iwe hadithi ya kwamba binti ya nchi fulani motede dalani ambaye ameoleka kwenye hili boma emoloko sura. Ya amebadilisha sura. Gik muneno gi obiro nikech loch. Vitu ambaye mnaona imekuja imekuja kwa ajili ya ushindi. Namba 2 Calvis, nitiere weche moko ariyo kanyo. Nambari ya pili, Kendo asemiyi wich teko moloyo margi. Nimekupa kiburi kushinda yao. Kamano. Asemiyi wich teko. Nimekupa kiburi. Amen. Amen. Asemiyi wich teko. Nimekupa kiburi moloyo margi. Kuliko yao. Johana Injili. Johana Injili. Asir kar wich teko no matin. Niimize mali pa kiburi kidogo. Mondo achope gi kama Nyasach ng'wono ne dwaro ni mondo mi achopie. Ili niifikishe mahali Mungu wa neema alitaka nifikie. Asemiyi wich teko, Calvis nuoyane. Asemiyi wich teko. Nimekupa kiburi, rejea tena. Kielo Johana 14:30. Ukifunua Johana 14:30. Asemiyi wich teko. Asemiyi wich teko moloyo margi. Nimekupa kiburi kuliko yao. Joruoth wan kanyakla. Wafalme tuko pamoja. Yesu paki. Amen. Asemiyi wich teko moloyo margi. Nimekupa kiburi kuliko yao. Piem. Kushindana. Kokadho kuom wich teko no. Kulingana na kiburi. Wachne piny ruodhno kata ka en piny ruodh tho. Ambia hiyo ufalme hata kama ni ufalme wa kifo. Ni kata ung'ado ndalo ji kapod tindo e anyuola ni. Hata kama unakata umri ya watu wangalipo wachanga katika ukoo. To an na mimi ika to nyaka chopi. Lazima itafika. Ramne. Wape. Gi tok teko aina. Na kiburi kama hiyo. Lokne sura. Badilishia sura. Hey. Garne. Ugaegae kwake. Wuothne king'anjo. Utembee kama unajigamba. Omera. Ndugu yangu. Tok teko. Kiburi. Ka Nyasaye ofito ng'ato maber. Kama Mungu ameingiza kwa mtu vizuri. Owacho. Na anasema. Ni wasigu kata uloch gi kigingi. Adui hata kama mumeweka sigingi. Mugogo buyu. Ambaye mukapiga na nyundo. Nyundo mar piny ruodh mudho. Nyundo ya ufalme wa giza. Apudho. Ninang'oa. Kamano apudho. Kamano apudho. Apudho. Apudho kuom Apudho. Apudho kuom Apudho. Mana dier. Apudho kuom chwara. Kamano. Apudho. Apudhe. Hey, hallelujah. Hallelujah. Kamano. Nyasaye biro mang'eny manade dala nyoganga. Mungu umekuja kwa wingi jinsi gani kwa boma la binti wa uganga. Tire tok teko. Kunaye kiburi. Yesu pak. Bwana asifiwe. Nyocha somo ne wuonwa muma ka guro hema. Nilikuwa nasomea baba yangu agano nilipokuwa nikiweka hema. An mane an jalwete. Mimi ndio nilikuwa mtu wa mkono wake. Okona ni nyakwaro Chuchu puonja puonja kik iol. Akaniambia mjukuu wa Uchuchu unifundishe tu usichoke. Wach mani puonja lego noloko wiya waya. Neno ambalo nilifundisha lego ilibadilisha kichwa yangu ikawa waya. Mano Archbishop. Hiyo ni Archbishop. Oyugi Mabuno Thim. Oyugi Mabuno. Kae mano okona ni nyakwaro Chuchu. Mjukuu wa Uchuchu. Kamano. Mbake ni cha. Ojijo mbake. Ochako wiro. Masai ni kode. Masai yako naye. Kamano. Kendo gole ka piny ruodh mudho winjo ni tombako. Utumbako. Masai. Masai. Nigi mbake. Wanaye tumbako. Aneno ka min wanyiero. Kamano. Okay, ikete lwedo. Inawekwa kwa mkono. Ket lweti kama. Weka mkono hivi. Kamano. Ikawe. Na inachukuliwa. Yes. Hallelujah. Ojijifite. Unaiweka. Kamano. Kamano dongi winjo ka wiyi otimo waya. Unasikia kichwa imejaa. Kamano. Fite wa. Iweke basi. Kamano. E chokruogno okinyi no Jakamenya nofito mbake. Kwa hiyo mkutano kesho asubuhi mzaliwa wa Kamenya akaweka tumbako. Mokoni tong' da yud ndege. Kama ningepata ndege. Kata buomba. Ama mabawa. Da dok e piny, da dok e dala na kochia ma muku chopi chopi ya muku chocha. Ningerudi kwa malango kule kochia ningebomoa yale macho. Okoni nyakwaro Chuchu ni fita mbake. Mjukuu wa Uchuchu uliniingizia tumbako. Maneno wasik dala wa mweru gik moti. Nikaona adui za kwetu wanapenda vitu zilizo okidhore okidhore. Anyuola ma ji wuotho kokulo gi piny ka pach giol. Ukoo ambaye watu wanatembea wakiinamisha vichwa wakichoka. Tie mbake ma dhako nyalo fito. Ambaye wanaweka. Mogol chuny wacho ni adaka adaka ni. Opakruok. Oting dalano ka tat deo. Ngoma kama gala. Eh, duongo dogni. Sifu Mungu wa neema. Wayude jomoko Wacha nipate wengine makoni Nyasaye ambaye wanasema Mungu kipuonjo tok teko napofundisha kiburi mar chuny. ya moyo. Nokona ni wuoda bi dala ni wuonwa kona ni bi dalana ine cho manyocha imiya. Baba yangu aliniambia mwanangu, kuja kwangu uone choo ulionipa. Alego. Alego. Kona fito mbake Niliweka tumbako. maneno gino. Nikaona hiyo. Be wawinjore joruo. Nikaona watu Tie wa- tok teko. Kunaye kiburi. Tie tok teko. Kunaye kiburi. Mano chopo Gideon wuoyo kedo mar misango mar dalagi. Ambaye ilifikisha kubomoa meko ya dhabihu ya kwao. Tok teko mar wuoyo kendo mar misango mar anyuola manyuola no nong'ade guok. Kiburi ya kubomoa meko ya dhabihu ya kwenu ya ukoo ambaye walikata ungu. Koro awuoyo. Anabomoa. Arucho. Ninavuta. Wasigu wuo ura wuo awuoyo. Adui ni nini tu ninavuta. Arucho. Ninavuta. Duong' gi pak dogni. Kuon erokamano kuom limo. Kutembelea hema. Jakamenya nofito mbake. Akaweka ile tumbako. Ambe nafito mbake. Mimi pia nikaweka tumbako. Monganga nitie fito mbake. Weka tumbako. Ka ruoth owiro. Mfalme akizungumza Nyadichiel. mara moja. Koni ruoth abiro fito. Mfalme nitaweka. Ma winj ka wiya otimo waya. Nisikie kichwa imejaa waya. Apako Nyasachi. Sifu Mungu wa neema. Awinjo kosebiro e kiwanja. Nasikia amekuja kwenye hema. Tie mbake. Kunaye tumbako Ma ng'ato nyalo fito dede Yesu nofite. ambaye mtu anaweza kuiweka E Johana kwa Yohana 14 wes matindo 30. 14 yake ndogo 30. Jeri ber. Jeri ni nzuri. Kendo osiepa awinjo Nyasaye moro. Rafiki yangu naishi Mungu fulani Ma Nyasachwa. ambaye ni Mungu wetu. Gawri agawa gi gigi. Jiweka tunaye vitu. Waa e miere mopogore opogore jothurwa emomiyo winjo lore. Tunatoka kwa boma tofauti, ndio maana usikivu ni tofauti. Wan gi ji ma e miere ma wasigu ok ti. In bed abeda mos wir bulu band cham gi kaka nyalo bed bosi. Nitie miyo ka. Kunaye watu ambao wanatoka kwa boma ambaye adui hafanyi, wewe kaa tu vizuri paka buluma dukae, lakini kuna mama. Nitie dichuo ka. Kunaye mwanaume hapa Ma ka ok kuom weche abich kama sio maneno matano ok onya tobo. En owacho kamobede ni Nyasaye. anasema alikoketi Mungu E chokruok be e dala nyoganga. kwa mkutano iliyo kwa binti wa uganga, Rwaka nivishe mana niweke gi loch. na ushindi. Hey, duongo dogni. Duongo dogni. Dan, dan. Sika nitie fito mbake. Kunaye kuweka tumbako Okelo miwinj ka wiyi otimo waya. inakuleta usikie kichwa imejaa waya Ne wasigu mag dala cha. kwa adui ya ile boma. Wuod mama. Kijana wa mama, Onyuoli gi dhako machalo Jael. umezaliwa na mke kama Jael, Mama manyo oganga. binti wa uganga, Onyuolo Okelo. amezaa E Okelo dala misike, e dala dhier, e dala sik, e dala mer, e dala kong'o. kwa boma ya kukwama, boma ya ulevi, boma ya pombe. Onego ifit mbake. Unafaa uweke tumbako Ne wasigugo. kwa adui wale. Nasifu Mungu. Muma nowacho niya Calvins. Agano hiyo inasemaje? Akele kuom Yesu Ruoth. Jilete kwa Yesu. Awinjo teko ne Kodu puonj. weche mang'eny kendo. Awinj kanyo, winj Yesu. Sikia Yesu. Okoni jopuonj. Kodu weche mang'eny Okay, kendo. kama chope. Mahali nimefika, Ok abi wacho kodu weche mang'eny. sitasema nanyi maneno mengi. Nikech ang'o? Kwa sababu gani? Nikech jaduong' mar pinyni biro. Aneno kosudo. Naona anakuja. To oonge gi Teko kuoma. Kamano. Aneno ka ja jasik piny osudo. Naona adui ya ulimwengu amesogea. Aneno kosudo machiegni. Naona amesogea karibu. Jopuonjrena Wanafunzi wangu kobedo gi teko kuomu akiwa na nguvu kwenu, to obed abeda gi teko kuomu ama tu na nguvu kwako, to an lakini mimi oonge gi teko kuoma. Duogo dog ne Yesu. Wachne ni biro to bi abiya. Lakini gima dwa ni ing'e ni an ionge gi teko kuoma. Itapashu. Inakaria. Bi abiya to an ionge gi teko kuoma. tu, lakini mimi hauna nguvu kwangu. Biro to bi abiya. Kukuja kuja tu, Wasik dalawa. adui za kwetu. To gima dwa nung'e Kile nataka mjue kokadho kuom weche abichgi kupitia maneno matano, uonge gi teko kuoma. hamuna nguvu kwangu. Jerry, Jerry, awinjo ka Roho wachona nasikia Roho ni ananiambia Nyasach ng'wono osebiro. neema imekuja, Joga obiro adier. Mungu amekuja kweli. Ere ng'ato Wapi mtu makoni Nyasaye. ambaye anasema Mungu, Adwa neno donjo. nataka nione ushindi, Ok adwa kadho kanyo. sitaki kupita hapo. Bi Kuja, bi kuja, ikaw uchukue. Awinjo ka Roho Maler olega weuru wagig kanyo. Nasikia Roho Mtakatifu amenisimamisha, wacha tufikie hapo. Ok adwa dhi gi parona. Sitaki kuenda na wazo langu. Nitiere wich motimo wang'. Kunaye kichwa ambaye imejaa waya. Otapashu. Nyasaye Jeremiah Kugago. E dala nyo oganga. Iyo miya miya. Ere ng'ama neno ni gweth gi chal? Ni nani anaona haya baraka ya fanana? Madhe wacho nitie kama gichalgo to nitie kama machielo oyombogo machielo. Madhe anasema kuna sehemu zinafanana, lakini kuna sehemu nyingine ambazo ziko tofauti. Jadi maneno ni gipogore. Wangapi wanaona ziko tofauti? Ere kama gipogore go? Opogore gi mane? Kar Jakobo, owacho ni kamano. Koro gaboro, samani koro gaboro kar Jakobo. Osane piyo piyo. Kendo Nyasaye nomi joma polo mamiyo piny ng'ich, kod momew, kod mamiyo piny, kod divai mogundho. Ere kaka gipogore? Ziko tofauti namna gani? Owacho ni machielo ni omedne gi cham. Anasema huyu mwingine wameongezewa mgao. Amen. Agombo ni kanye mikete paro, ni kanye mwadwa gole wach mwadwa wuoye. Hapo niweke fikira zako, ndio tutatoa neno cha kuzungumzia. Chunya kaka japuonj. Moyo wangu kama mwalimu, Amen. Aneno ka weche gi chal. ninaona kama haya maneno yafanana. Pogruok en kamoro achiel kende. Tofauti ni sehemu moja peke yake. Ni ng'at achiel Mtu mmoja gweth ne oyudo mayot. baraka zake anapata kwa njia ya Ng'at machielo yudo gweth ne kokedo. na mwingine anapata baraka zake Amen. kupigana. Mano kende pogruok. Hicho peke yake ndio tofauti. Nikech weche manowacho ne Jakobo te, Hayo mambo yaliambia Yakobo ochalo ng'ama okwalo siri ne Esau. ni kama aliibia siri kwa Esau. Nikech ka gichako e 37, Ukianzia Mwanzo wa Tofulo ne Esau siri mane giwacho gi Jakobo ka Esau onge. Anamwambia Esau siri waliosema na Yakobo wakati Esau hakuwepo. Akia ni wawinjore? Sijui kama tunaelewa. Nikech Isaka obukore abuka niya, Isaka akajitokeza tu hivi. Asemiye bedo ruoth kuomi. Nimemfanya awe mfalme kwako. Asemiyo owetene duto ka jotich. Nimempa mandugu zake kama wafanyikazi. En winjo ka jalo kwalo ne wadgi siri. Nimemwibia siri. Amen. Amen. Kendo asesire gi cham gi divai. Tena nimemtii na mazao na divai. Then Jakobo to ok owachone ni Esau be owachone wechego. Yakobo hajamwambia ya kwamba Esau pia alimweleza. To Esau owachone weche mowacho ne Jakobo. Esau alimwambia maneno yaliyosemea Yakobo. Makoro onge gimoro amora ma Jakobo nigo Hakuna chochote ambacho Yakobo ako nayo ma Esau kia. ambayo Esau hajui. Amen. Koro kata ka en lweny mowuok Hata kama ni vita zilitoka, to yot ahinya mondo Esau oked gi Jakobo to tek mondo Jakobo oked gi Esau. ni rahisi sana ili Esau apigane na Yakobo, lakini ni ngumu Yakobo apigane na Esau. Amen. Akia ni wawinjore? Sijui kama tunaelewana. E wan gi puodho achiel machalo gi dalani. Kuna shamba moja kama hili huko, To baba oluonga si kisiri. na babangu akaniita kisiri, To kone ne Jeremia, akaniambia Yeremaya, dalana ni abiro weyo ni ka mwandu. boma langu nitakuachia kama mali To zako. kowadwa machielo biro, Ndugu zangu wengine akaja, wach mane owacho kode e yot e siri cha, ila neno tuliongea ndani ya nyumba ya kisiri, owachone akamwambia ni kata idak e dala ka, hata ukiishi kwa hii boma imany kaka ichiemo ni nyiewo lopi nikech kato nawe ne Jeremia. utafute jinsi utanunua shamba lako, kwa maana hii nilimwachia Yeremaya. Akia ni be winjore? Teni e rang'inyno osethuwo ji ariyo. Katika kiwango hicho wasaa wawili, Kaeto owacho ne Esau wach mamit kabisa. akamwambia Esau jambo tamu Ni sana, gik mamiyo Jakobo go, kile ambacho nimempa Yakobo onyalo mana chamo gi kinyap. yaweza ala tu kama wewe ni mdhaifu. Akia ni wawinjore? Gik mamiyo Jakobo go, Yale ambayo nimempa Yakobo onyalo mana chamo gi kisiko kifuwo. anaweza kuyala ukizidi kuwa mpumbavu. Agombo ni winje e yo mabor matin. Ninaitamani uzidi kuelewa kwa njia ya Ni kimingine chutho chutho chuny Isaka zaidi sana. Moyo wa Isaka to ne gombo gwedho Esau. alikuwa anataka kubariki Esau, Mane dwarone kaka janyuol. hicho ndicho matendo yake. To chuny Rebeka Na moyo wa Rebeka ema nopondo gi Jakobo mondo ogwedhi. ndio alikuwa amejificha na Yakobo ili abarikiwe. Koro ka Isaka wuoyo gi Esau, Sasa Isaka aliponena na Esau owuoyo kode ka ok opando chunye. aliongea naye bila kuficha moyo, Emomiyo onyiso wuodeno siri mar makosa mosetimo. ndiposa anamwambia siri wa makosa ambayo amefanya. Okoni wuoda biro tibiro, Anamwambia mwanangu, umekuja kendo in ema nariti wewe, ndiwe nilikuwa mondo nikikungojea agwedhi kaka nyathina maduong'. ili nikubariki kama mtoto wangu To gimoro osetimore na kuna jambo limetendeka. ma kisomo Muma Ukisoma Biblia to wacho ni Esau noywak. inasema Esau alilia, Okoni nyathini koro osewuonda molo diriyo. huyu mtoto sasa amenidanganya zaidi ya mara mbili. Nowuonda e ndalo chiemo Alinidanganya wakati wa chakula mokawo duong'na. mpaka akachukua ukuu wangu. To chako koro pusore mogwedhe kapok ogwedha. Ametokeza tena, amebarikiwa kabla Koro nibarikiwe. gweth mag Esau Sasa baraka za Esau oboye ei lweny. sasa imefungwa ndani ya vita. Gweth mag Jakobo Baraka za Yakobo to we ok e pap. zimewachwa nje To uwanjani, gweth mag Jakobo manie pap go. nayo baraka za Yakobo zipo nje. Amen. Achiel pod wawinjore? Bado tunaelewa. Ochalo gimoro achiel matin e lwetani Ni kama kitu kimoja ninayobeba mkononi to miye Omolo na mmepewa Omolo. to kona ni winjo Akamwambia microphone mamiyo Omolo jado mari. hichi kipaza sauti nimempa Omolo ni chako. Omolo nyama bedo kode kifuwo. Omolo anaweza kuwa tu naye kama wewe ni pumbavu. Achiel pod wawinjore? Teni gima koro odong' e paro mar Esau Kile ambacho kimebaki kwenye fikra za Esau en manyo rieko te ni kutafuta yote mondo gima nonego bed mare oduog e lwete. ili kitu ambaye alikuwa chake kirudi mkononi. Muma wacho ni bang' mano nochako jamo owadgi. Biblia inasema baada ya hayo walianza kuwasana ndugu yake. Amina. Amen. Amen. To kisomo wuodh Esau gi Jakobo. Ukisoma safari ya Esau na Yakobo, Amen. Amen. To ahero kaka Esau notugo e pawno. Nimependa vile Esau alichezea hiyo uwanja. Nikech Muma wacho kwa sababu Biblia inasema ni ka nyathigi manomi mwandu e yo mayot, kama watoto wao waliopewa mali kwa njia ya rahisi, wiro mondo koro duogi, anarejea ili aje, to remo kaye. Na alishikwa na mshtuko. Amen. Amen. Wachno nopogogi. Hilo neno iliwatenganisha Ma Jakobo oringo odhi ka nergi. mpaka Yakobo akakimbia kwa mjomba To wake. Esau odong' dala. Esau akabaki nyumbani. Gima biro dwaro nodong' e paroni. Kile nitataka ibaki kwenye fikira Kapok zako. watieko chokruogni, Kabla tujamaliza mkutano en huu, wach manowach ne Esau. neno iliyosemekana kwa Esau. Adier adier adwa ni kel wachno kama. Kwa hakika hilo jambo nataka uilete. Chutho hivi. wach ok wan e Israel sie. Sisi si Waisraeli asili. Jorumi wacho 11 Na Warumi 11 ni wan mana bede yien manochom kuom ng'uono. sisi tu ni sio iliyotengenezwa kwa neema. To ok wan Israel sie. Sisi si Waisraeli asili. Amina. Amen. Kendo wan gi gik ma Israel oyudo mayom. Tuko na vitu ambavyo Israeli walipata kwa njia ya Joote manye owuotho gi Yesu. watumwa waliotembea na Yesu. Yesu owacho negi wach moro ma wan pok owachonwa. Yesu aliwaambia jambo ambaye Okonogi hajatuambia. ni be ung'eyo Anamwauliza, je, ni mnajua unubed koda e kom e nyim wuora mtakuwa nami mbele ya Baba kiyalo bura ne piny. kama ulimwengu na Kendo unuyal nyaka malaike. na mtahukumu hata malaika. Mano wacho ne ji 12 manowuothogo. Aliwaeleza Mapok owacho ni joyalo ka wan. Hajatuambia. Ng'ata ang'ata madwa wuotho kod warruok Kila mmoja ambaye anataka kutembea na wokovu ochamo liganglane. anakula silaha zake. Amen. Amen. Ochamo liganglane. Anakula silaha zake. Nikech warruok ne ok marwa. Wokovu hakukuwa yetu. Warruok wayudo e ng'uono. Wokovu tumepata kwa njia ya Amen. neema. Amen. Ma mondo iwuoth gi warruok Ili utembee na wokovu ma gik mane osing ne koth singruok mpaka hadi waliowekwa kwenye watoto wa ahadi, ibi yudi mabed magi. ili upate ziwe zako. Nitie gode gi pidhe, Kunayo milima na mabonde, nitie aore kod nembe, kunaye mto na bahari, nitie ndalo olo kunayo masiku ya gi kuchovu ndalo bet piny. na wakati wa kukaa chini. Amen. Amen. Wabiro winjore kaka wachako. Tutaelewana vile tumeanza. Awacho ni gik moko te ma wan nomiwa Nimesema kila kitu tulichopewa ma jomoko noseyudo ambayo wengine walishapokea, wan magwa obo. zetu zimewekwa. Amen. Amen. To ka Esau owuok gi paro maber manowuok go ni Na Esau alipotoka na fikira njema aliyotoka ne ok nayo, omiyo Jakobo wuoth mayot, hakumpa Yakobo safari rahisi, ne ok omiyo Jakobo yueyo. hakumpa Yakobo Kendo pumziko. Muma wacho Agano langu lasema ni Jakobo ema nokwongo kulore ne Esau Yakobo ndiye aliinamia Esau dibiriyo mara 7 kapok Esau mane onego kulre ne. kabla Esau aliyekuwa fa Kendo bo winjore? Amen. Tini gima ne Isaka okono Esau Maanisha kila Isaka ni alimweleza gik ma Esau Jakobo nigo tegi yale Yakobo anacho zote gin magi. ni zako. Tinyalo mana siko e bwo lochne. Unaweza zidi chini ya uongozi wake. Amen. Amen. Akia ni somna kama wacho machielo no. Nisomee hapo, Inibed mangima kuom liganglani utakuwa hai kupitia silaha zako. 40 Mstari wa 40 eh? to liganglano Na hiyo silaha inyalo bedo kode ndalo mang'eny unaweza kuwa nayo kwa muda kata mrefu inyalo bedo kode matin. ama unaweza kuwa nayo muda fupi, Gimonego ibed mariek kiyude na kile nastahili kuwa na en hekima kaka digol ng'uti e lodi. vile unaweza toa shingo lako kwenye kifungo. Wan gi joma ti kapok ogolo ng'utgi e lodi. Kunaye wale wanazeeka kabla hujatoa shingo kwenye kifungo, kwenye Ha? mizigo. Amina. Amen. Asome ni 40. Inibed mangima? Inibed mangima kuom liganglani kendo initini owadu. Kamano. Mi nobedi, nobedi ka iniyud loch eka inigol ng'uti oko chutho e lodi mare. Inibed mangima kuom liganglani. Utakuwa mzima kupitia silaha zako, Initino wadu. utamtumikia ndugu yako, Amen. Amen. Inyalo tiyo nyaka chieng' unaweza mtumikia mpaka milele, kata inyalo we tiyo ne piyo. ama unaweza wacha kumtumikia kwa haraka. Gima biro miyi iwuog piyo Kila kitakufanya ili utoke. Amen. Amen. En ni kitiyo gi ligangla. Ukitumia silaha Amen. Amen. Mi gike yudo ang'owa? Loch ma mari iwuon. mpaka ufikie uongozi wako binafsi. Mano e pap mwamanyo sani. Hiyo ndiyo uwanja tunaitafuta sasa. Amen. Amen. Gweth chal Baraka zifanana, ng'ato mi mare mayom. Mtu amepewa yake rahisi. Dala moro manyo somo. Kuna boma wanatafuta masomo. Amen. Amen. Ka nyithindo nyuol mariek kabisa. Kama watoto wamezaliwa wenye hekima. Kendo gia piny ka gin nyithindo man gi geno. Ni watoto wanainuka wakiwa To gimoro rochogi e kor dongo. Na kuna kitu inawasumbua hapo. Dala moro mage nyap ahinya. Kuna maboma ambao wao ni To walegevu. gigene yudore mayot ka ok okedo. Na vitu vyake zapatikana kwa njia ya urahisi. Mae ma Nyasaye wa